iwe wakie malich wana nere polo malo kanyasae. Sauti ni ya Junior Wuod Oremo, Wuod Usoa, mano Wuod Anas. Morrison Studios. Engineer Javan Makajudo. Jangoma Wuod Oremo, amako banjo jagem, Wuod Gereta manyako, Wuod Geri nagona thum sani. Junior amako banjo, kiwero baba Wuod Angola. Junior amako banjo, kiwero baba Wuod Angola. Tarik 2 dwe mar 9, 2016. Tarik 2 dwe mar 9, 2016. Nene lich machalo no, kana winjo ni onge. Nene lich machalo no, kana winjo ni onge. Simu ywak na Wuod Oremo, amako simu ta winjo nduru. Simu ywak na Wuod Oremo, amako simu ta winjo nduru. Ai wojoge modhera dong malich, jara wojoge modhera dong malich. Wuod Geri na mako banjo, kiwero baba Wuod Angola. Wuod Gereta na mako banjo, kiwero baba Wuod Angola. Wuod Ganyango aywana banjo, kiwero baba Wuod Angola. No nene lich machalo no, kana winjo ni onge. Simu ywak na Wuod Oremo, sa 12 gokinyi. Wojogem achom kanye. Ni simu ywak na Wuod Oremo, sa 12 gokinyi. Simu ywak na Wuod Oremo, amako simu ta winjo nduru. Simu ywak na Wuod Oremo, amako simu ta winjo nduru. Ai wojoge modhera dong malich. Kodiaga kanyo Annex Villa 3. Ng'ama wacho koda to en ng'a? Dhano ywak kinde goyo nduru. Ng'ama wacho koda to en ng'a? Dhano ywak kinde goyo nduru. Baba ma Wuod Oremo tho kao. Baba ma Wuod Oremo tho kao. Baba Wuod Angola, Wuod gi Alfredo Yugie. Makolima geng'o sirikal, Wuod gi Shem ong'ong'e dokta. Jojo ng'ande imosona Okinja Kwach. Imosona Dana Rosalia Nyombith Ugenya kanyo. Awuoro sana baba maya nahero. To nene lich machalo no, kana winjo ni onge. Nene lich machalo no, kana winjo ni onge. Simu ywak na Wuod Oremo, amako simu ta winjo nduru. Simu ywak na Wuod Oremo, Junior amako simu ta winjo nduru. Junior mako simu jojiko no jathum. Junior babo setho, baba wojogem. Wuod Ajeni mosona Kaboke Foth, baba Wuod Angola. Baba wojokana. Wololo amako banjo, kiwero baba Wuod Angola. Wololo amako banjo, kiwero baba Wuod Angola. Waya manyango ne ywak malich, waya ma Plista ne ywak malich. Junior nyathi jogem, nachom kanye. Wabiro mana mos Gongla Young Stars. Ajuni Wuod Oremo kichopo kodiaga kanyo timosona Ouma 15. Kachiel Ganton mano jatend Transmara. Chikelu mani puonjo jathum, Wuoda makiwiya. Chikelu mani puonjo jathum, Wuoda makiwiya. baba chike mani puonjo jathum, Wuoda makiwiya. anati mang'o e piny, kawuona wero baba. To anati mang'o e piny, baba Maril onge. Jango mati mang'o e piny, baba Maril onge. Anati mang'o e piny, wojogem. Babi puonjo jango kaka dak e piny, wojogem. Tinda chiemo godo, tinda chiemo godo, Wuod Ajos. Ana wuoro jango ma. Kifo wewe kifo,
kifo kulitoka wapi? Kifo kulitoka wapi? Ai nego baba mana erengi mana uda jos. Nito inego baba mana genengi mana uda jos. Mama wachoko dato enna babi yonge wojuge baba woda ngola awe ikanyo woda jos. Anawe ikanyo woda jos. Awiko jamatoso imosona Mama Sharon Kendletha Beach kanyo. Simigoyona baba wodore moyo, simigoyona baba wodore moyo. Baba mako simu donge koni dhie wuoth, baba mako simu ikoni dhie wuoth. To ne ok ang'eyo maber ni en wuoth mane. Baba wuoro mana babi weyo jathum, baba wuoro mana ka iweyo jathum. Winde ang'ado gi kanyo wuoda ng'ola, winde tieko gi kanyo wuoda ng'ola. Kichopo uso dala timosona Ochieng' wuoda bandu. Mano Ochieng' wuoda bandu kwach kachiel gi wuod Mbuyu Ambu Abraham Dip kanyo Voke Ochieng' wuoda lego kwach imosona Omondi Alois kachiel gi Bernard ujogem uchakuro mosne Elisha.